machiegni kendo. Jopiny okwedo ahinya picha monyisore kawuono odiechieng' mar ariyo mar kawo pachgi mano kotenore kod thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua mae kaluwore ni thoth jotelo norem chopo e apise mag National Government CDF e tayo chenro ma kawo pach jopiny kaluwore koda chik ma doho nogolo. To kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, moko kuom jopiny bende oseyo jotelo kuom remo chiwo negi milome kendo tiegogi e wi chenro mar kawo pachgi kawuono. Kalure kod chik mane dogolo odiechieng' manyoro mondo chenro mar kawo pach jopiny otere sub counties eneno ni chenro no ochopo machiegni gi jopiny. Counties mathoth pachoka kawuono jopiny odong' ka nono kuma jotendgi mane giyiero e lemo mag jood bura olalie. E kaunti ma Kisumu, jopiny magin jokanyo e bunge la wananchi Masinde Manyatta e sub county ma Kisumu Central yango ni kata nyoro jaod bura achiel kende kuom gi abiriyo emane ochopo e chenro no ka giseyo jood bura mekgi kuom weyo ma ok okawo wachno motegno mondo gichopi gisir jopiny kaka owinjore. Eng'ukni mar chenro modhi nyime asayo wabunge wa ok owuok oko motegno mondo mobilize ji jogo manyoko yudo thuolo. The process mar public participation mano tim Kisumu ka was a one-man affair. Nikech no time gi member of parliament achiel. To seche mani time ne nitie pesa moko mani miyo jomoko noko yudo pesa. So ji manoko yudo pesa mang'eny no wacho ni gino gidhi sign gino nikech noko migi pesa. Giyango ni dine obedo maber kade oyawnegi apise mag CDF ma Kisumu mondo giyud thuolo moromo mar chuyo kokgi e siro kata kwedo paro mar thicho oko Gachagua. Anafurahia jana wenye walipata pale ofisini jana ilikuwa kitu imekuwa online kila mahali. Hata leo hawangetuzuia, wangewacha watu waingie kama iko legal advisors wa challenge kotini watu warudi kwa public participation ili tukue na haki kila jambo. Mtu asione atio regioni ndio walikuwa wanatagetiwa pandio na wana support wengine wa support wengine. Hiyo sio njia mzuri. Omiyo wawacho nikech ne member of parliament achiel mano time wadwaro ni next time kantiere gimoro machalo kama to all members of parliament ma Kisumu county magin 7 members of parliament must be brought on the table mondo nyiski what is supposed to be done. E county ma Nyamira ng'ata achiel mane oyuoro obedo kod buok ka olero ni bang' tiyo gi omenda e yor wuoth to kochopo kata jatelo achiel mano yudo onge kendo rangach bende ne olor. Maajabu nimekuta hakuna hata officials bado hawajafungua hata hiyo hall. Sasa tunashindwa, mtu anatumia pesa, anatumia transport kubwa kutoka mbali, umefika unakuta hakuna kitu. Ni kama kuchezea wa Kenya ama nini kinaendelea? Actually tungetoa maoni kwa kiweko, lakini sasa hakuna mtu. Hatujui tutafanya nini. E kaunti ma Narok, jopiny yango ni ok gimor kod kaka nolor kama ne owinjore okawe pachgi mar siro kata kwedo parono. Gidwaro ng'eyo ni to jotendgi bende tiyo ne jopiny kotenore kod chenro ni mar kawo pachgi mondo gikwed kata gisir paro mar thicho oko Gachagua. Nimeenda kwa kituo cha kutoa maoni lakini pamefungwa na tulikuwa tumepewa muda wa siku 2 tutoe maoni yetu kuhusu ya mchakato ya kumuondoa naibu rais, na wangefungua ofisi hiyo twende tutoe maoni yetu na twende tuchukue mawaidha yetu kupia kutoka pale. Kwa hivyo tunataka kujua kama kweli bunge na serikali imeamua kufanya public participation ambaye ni ya wananchi ama tunapelekwa tu kwa mambo ambaye hatujui ni gani. Kata kamano counties mamoko kamoting'o Nakuru, Mombasa, Nairobi e kind mamoko to nokonyore kaluwore ni moko kuom jood bura nowuok oko mar tayo chenro mar kawo pach jopiny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Oweyo weche mag thicho oko